areas ma bende waluongo gi dhok ni subject ne nyathi achiel ka somo subjects 14 to bedo mapek matin. Bende obedo mapek kata ne timetable ma nyathi ni dwa some everyday odiochieng' kodiochieng' ma ang' juma rum opek ne nyathi to pek ne japuonj. Koro koduoke piny nyaka 9 nyalo kelo fuong'ruok. To malich mogik en ni nitiere kaka CBC nondiki ni mondo tim paro matut maera ahinya e CBC kanindike en ni ne wagolo penj moro mar piem mar tho gi kuoni. Tho gi kuo mantiere penj nomiyo wabedo kaka piny wabedo jo mibadhi. Akia ni mibadhi na corruption. Gi pacha wuon gimomiyo wan kaka piny wan very corrupt en piem mar tho gi kuo. Nikech ka nyathi odonje klas 1 to nyathi inyiso ni ka ok ibet namba 1 to in chiong'ong'o. Koso chiong'ong'o ni uloko winje. To nyathi ose donje klas 1 dhano piem to klas 2 dhano piem, klas 3 dhano piem, ko bete klas 4 to osefwenyo ni sani gini en gir tho gi kuo. Nyaka ang' wakwale. Koro biro gi kalatas moro mondiki mobiro kwalo go penj. Kochope klas 8 to koro en expert. To janyuol be magalagala chulo nyaka pesa minyiewo go ang'o, minyiewo go penj mondo kwal. Koro wach mar penj mipieme gi tho gi kuo ema oseketo wa kama ineno wantiere makata wan joma dongo kama wabete kani awacho mana ni awache pacha moro molo lina wapiem ng'ama uyombo ng'ama ang'i pako mane ja Kenya. Koro golo penj okang' mar somo ma Kenya ka nyaka basic education level ne en gima nokelo fuong'ruok mane wang'e ni koro nyalo terowa e yo moro mopogore. To aneno ka ginene presidential party moro manyeche no oyier cha oduoke bende considerably akia ni nyaka omede above 50. Koro piem biro duogo lakini odok piny matin. Koro ang'eyo maber niya subject 9 ber molo 14. 14 isome dhigo kanye. Ok inyal timo gik moko 14. Nyithindo moko ne nyiero wachono niya ka japuonj achiel ok nyal puonjo 14 subjects to nyathi achiel to somo 14 subjects.